nyocha wan e ng'anyo, ogochona to okona ni awera gi ng'anyo. Takone kik ichak igochna ni awera gi ng'anyo. To mano gino ineno spirit man gono ema wa spirit ma wan go te ma ang'e kata sani owinjo nakwer ni kik ichak igochna ni awe ng'anyo. Nikech sama gin dala wan ema nyaka wadhi mbele kacha wagochne wa fight negi. Aya tawacho niya, katieko, ma en message makono Ker Ruto niya, jopiny wacho niya, kane ok ichiek ne tijni, kane ibiro abira gi propaganda nok in ready, tineno ka koro gini omuomi. Wuog oko, iwe jok mamoko nyalo mondo otimre nade mondo obedie tich. To kata aneno ka Gachagua be jalupne chalo ka gima nigi excitement moro moro en go kasi ji wacho ni Ruto must go. Nikech nikech oparo ni ka Ruto odhi to odhi timore nade? Odhi donjo kaka Article 146 of the Constitution mi, o outline the procedure mar ka president owuok to ng'ama keto. Wawacho ni kata Gachagua no be ok wadwar wadwa notimre nade? Odhi. Mogik ne jo youth, adwa wacho niya, ti nikech ineno lweny mwagoni ok en mar Gen Zs kende, mani koro Gen Zs osebedo popular. But during those protests, naneno Gen X, naneno youth, naneno ji mang'eny sana. Koro awacho ne jo youth niya, kik iluor, wawuoguru oko, lweny ok en lweny mayom, wang'eyo ni gik moko ngima gi nitiere manyalo ma ji nyalo lose, but we must stand up for our country. Ka gik moko dhi maricho nyaka wachung' mawach niya, ka itimo ang'owa, itimo marach. Mano e tieko matieko go. Erokamano ahinya Brian Okeja, mano jatend rowere National Reconstruction Alliance Party. Kuom in bende kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi e twak. Mak mana ni e kinde ma uwuok oko mar mondo mi ung'any, obed ng'anyo mamuol maonge ketho gimoro amora kendo onge kelo tulo moro amora. Wan wamuol, polise makinyowa. Wamuol kabisa. Erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mar bedo e twak. Nyakwara Mugia Jwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Kata obedo ni rowere oseramo ni gibiro bedo ka gidhi mbele kod ng'anyo mag-gi e kor gwenge mopogore opogore ma pacho kae, wageno ni ng'anyo ma kamano biro bedo mar muolo maonge ketho mwandu moro amora kendo onge seche moko hinyruok kaachiel kod thoe moboneno e kinde mabiro mbele. Obed ng'anyo mar kwe kaluwore kod katiba ma pacho ka. Yiena mar mondo mi akaw yueyo ma dundo gi sani. Bang' yueyo tibobedo kiyudo chenro mar tedo gi chiemo gi jawa